Ngomol kanyo sa beach maronyango antiere kae mar michal mar fwambo mago gin weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto ma pacho kae weche minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiendgi ibro bedo ka ineno achiel kachiel e weche manyien duto mag odiochienga makawuono. Ka wachako chal mar fwambo Nyakwara Mugiajwang' jukwaa la usalama kawuono dhi e kaunti ma Siaya ka jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen bro bedo ka telo ne chenro makamano bro bedo ka chako ayanga saa 3 mar okinyi makawuono kama gibro bedo kod twak ka giporo wach kotudore kod chal mar arita e kaunti ma Siaya ka twak makamano bro bedo e apise mago mag county commissioner mayudore e kaunti ma Siaya. Bang' mano kar saa 4 mano mar okinyi gibro bedo ka gilemo apise mag governor e kaunti ma Siaya mano James Orengo. Kar saa 4:30 gibro bedo kod ID mobile registration e apise mag county commissioner kata papa mano mar county commissioner ma county ma Siaya kama bang'e kar saa 5 mano mar Onyango gibro bedo kod town hall session ma bende bro bedo katimore county commissioners residency mayudore e county ma Siaya. Mane chenro kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen kawuono opango jukwaa la usalama mano mar jiwo arita e county ma Siaya odiochieng' makawuono. Wach machielo ma bende waluonu otudore kod strategic plan mano mar higa mar 2025 nyaka 2030 ma IPOA. Wang'e ni IPOA en duola manono kaka obila tiyo e pacho kae. Okinyi makawuono IPOA bro golo strategic plan margi ka bende giromo e kar romo mano mar KICC bore Nairobi kae. Wabedo ka wang'eyo matut ni to strategic plan makamano kata chenro margi kaka gipango tiyo e thuolo mar higni 5 mabiro bro bedo e yo machalo nade ka wang'eyo ni IPOA osebedo ng'ala manyime e nono kaka obila tiyo e pacho kae kendo kwero mago maricho manyalo bedo ni obila timo e pacho kae. Wach machielo ma bende waluonu odiochieng' makawuono Nyakwara Mugiajwang' okinyi makawuono nitiere masira mar apaya ma otimore mano e wang' apaya ma Kisumu kochomo Kericho kama nyaka sadi koro ji 6 oyang ni owito ngimagi e masira makamano. Masira makamano otimore mano e wang' apaya mano mar Kericho kochomo Kisumu okinyi makawuono ka bende kaluore kod masira makamano motimore okinyi makawuono ji 6 nowito ngimagi kanyo e masira makamano ka jomoko 4 odong' kod hinyruok mopogore mano ka bang' lori moro ne hinyruok makamano owuok bang' ka lori moro ne otuomogi mano e gwengego mago mag Kipsitet Trading Center mayudore wang' apaya mano ma Kericho kochomo Kisumu mano tieno ma piny orugodo kawuono. Kaluore kod sub county police commander mano mar Sigowet Soin sub county mano Lawrence Kisini nyaka sani koro wacho ni lori makamano ne rik ochomo e county ma Kisumu kama koro dereba mar lori makamano nobayo yo kendo koro ne onyono jogo marik ne wuotho kod tiendgi kata mago miluongo kanyo kod dhongere ni pedestrian kaachiel kod jabodaboda moro mane nitiere Kipsigit stage mano e gwengego mago mag Kericho. Bang' kanyo e malori makamano mane oting'o scrap metal ne koro onyono jogo ba onego ji 6 kanyo to ji 4 mamoko sani koro pod yudo thieth. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni jogo ma oyudo hinyruok oter e kar yudo thieth mano mar Kericho County Hospital ka ringre mag jogo ma wito ngimagi e masira makamano to ter e kar kano ringre mayudore e osuptal onogo mano mar Kericho. Wakwayo mar mondo mi otimane nonro matut ni ang'o mane nyalo kelo masira makamano ka jogo mabende owito ngimagi e masira makamano wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunygi kamokwe. Wach machielo ma bende waluonu en kotudore kod ng'anyo mano mag jopuonj mbalariany e pacho kae. Ka ukinyi makawuono mano Secretary General mar UASU Constantine Wasonga igeno ni bro bedo ka chopo e mbalariany mano mar Maseno kata Maseno University odiochieng' makawuono e kinde makoro jotenda mbalariany kata jopuonje mag mbalariany noyango ni gibro bedo ka gichako ng'anyo margi ayanga odiochieng' makawuono kaluwore ni nyaka sani koro sirikal pod yorem chopo moko kuom dwaro magi mane momiyo koro gibago ng'anyo. Te kinde ma magi duto timore jogo manitiere kata lecturers manitiere mbalariany mano ma Egerton kata UASU Egerton chapter gin bende koro giwacho ni wang' ni gibro bedo ka giwuok oko giriwore kod jowete
wetegi e ng'anyo. Kaluri ni kinde mokalo chien gisebedo ka gibuono kata gikoso dhi e ng'anyo. Kata kamano giwacho ni koso dhi e ng'anyo makamano pok onyago negi olemo. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono ne giwacho ni gin bende gibro bedo ka gichung' kanyakla. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni solidarity together mar mondo mi ginene giriwore kod jowetegi e ng'anyo. Te kinde ma magi duto timore Nyakwara Mugi Ojwang' okinyi ma kawuono migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae bende nondiko ne mbalariany mopogore opogore e pacho kae ka koro giwacho ni gisechopo e winjruok kendo migawo mar omenda ogolo omenda madirom bilion 2.5 ma jopuonje ne dwaro mano mar collective bargain agreement mano mar higa mar 2021-2025 ka bende koro ne gikwayo lecturers kata jotend mbalariany ni ochung' ng'anyo margi. Kata kamano warito winjo ka gibro bedo ka gichungo ng'anyo margi tok ka migawo mar somo segolo omenda madirom bilion 2.5 kata oyo. Manen barua manondik ne Dr. Wasonga mano okinyi ma kawuono kowuok e apise mag migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae. Warito winjo kapo nono ni gibro bedo ka gichungo ng'anyo margi kata oyo. Wach machielo ma bende waluonu okinyi ma kawuono otudore kod chenro mano mar jiwo arita e dhowedhe ma pacho kae. Mane momiyo Kenya Coast Guard odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka giriwore kod Migori Beach Management Unit mar neno kaka ginyalo jiwo kata ting'o malo arita ahinya to e nam mano nam lolwe pacho kae nikech wang'eyo ni kinde mathoth jolupo osebedo ka chwalo ng'ur margi kata ywak magi makoni kod kocha kaluwore kod nok mar arita ahinya te nam. Mane momiyo Kenya Coast Guard kotudore kod Migori Beach Management kata telo mano mar dho wath mano ma Migori gibro bedo ka gimanyo yore mag jiwo arita e nam lolwe e kaunti ma Migori. Nyakwara Mugi Ojwang' ka watieko mano chal mar fwambo okinyi ma kawuono wang'eyo ni nitiere ng'we mosebedo ka dhi mbele e boma ma Tokyo e pinyno mano mar Japan. Kama piny Kenya oserieny e ng'we mopogore opogore. Midhiambo manyoro ne waneno ka Faith Kipyego noting'o malo bendera mar piny Kenya kendo no oyombo ne piny Kenya midila mar goldi e ng'we mago mag mita 1,500. Odiochieng' ma kawuono bende nitiere ng'we mopogore opogore kata tuke mopogore opogore mibo bed ka itugo e boma ma Tokyo e pinyno mano mar Japan. Kar saa 8 gi dakika 45 mano mar odiochieng' ma kawuono Julius Yegon bro bedo ka ni piem e tukego mago mag javelin throw mano e group B. Kango chopo kanyo kar saa 9 gi dakika 30 ma midhiambo kidieny mano mar joma chuo mano mar mita 400 mar hurdles Wiseman Were Muhobe bende bro bedo ka piem e tuke makamago. Kango chopo kanyo kar saa 9 gi dakika 50 koda abiriyo mano kidieny mar joma wakeini kata joma mine maringo ng'weye mag mita 3,000 mano mar steeplechase finals. Wantiere kanyo kod Faith Cherotich kachiel kod Doris Lemengole mabro bedo ka piem e ng'we makamago. Kama bang'e kar saa 10 gi dakika 20 mar odiochieng' kata ma midhiambo bende nitiere ng'we mamoko mag joma chuo finals mago mag ng'we mag mita 1,500. Wantiere kanyo kod Reynold Cherotich kachiel kod Timothy Cherotich mabro bedo ka piem ne piny Kenya e ng'we makamago. Nyaka sani wakwayo negi mana hawi maber e kinde makoro gimedo rienya e tukego madhi mbele boma ma Tokyo e pinyno mano mar Japan. Kendo wageno ni gibro bedo ka giyombe tuke makamago mar mondo mi gimed loyo ne piny Kenya midila mag goldi. Nyakwara Mugi Ojwang' kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono. Akaw mana yueyo madindo gi sani bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch bro bedo ka tayi e twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.